Maromo ji halufu prabich kwa uche lipote yango ni ose monji kod guogie pacho kama ngima ka kaunti ma Vihiga ni kod kwan mamalo moloyo kod ji ma ok tene 300 kalure kod nok mari yedhe mag gayo landruok mag kwiri mag guogie del ji ma ose kalo midhiero ne lwet guogi ahinya to e kaunti ma Vihiga ywak ne giyudo pek ma owinjo piny owacho otieki bende gikwayo mondo ochak tiegruok na ji ma pidho guogi kod jopiny mondo ging'e kaka ginyalo geng'o midhiero e lwet guogi ahinya to mafwadhore kendo onge jorit kata miechege. Kaniambia ugonjwa ni gani? Ugonjwa ni umbwa imeniuma. Ugonjwa imekuuma hapa hatuna dawa. Jamani. Na venye nimehangaika usiku wote. Maumivu ya umbwa. Maumivu ya nyoka. Hizo ni vitu ambazo utakani uchukue hata 24 hours bila matibabu. But kwa Mungu nilisurvive. Nationally watu ambao wameumwa na umbwa from 2025 to 2026 financial year ni more than 56,000. Same period ya from 2025 to 2026 financial year watu ambao wameumwa na umbwa katika kaunti ya Vihiga ni more than 300. Around 307 people. So hizo madawa ziko ni ile tu sasa tutaangazia jinsi ya kufanya referral. So hizo madawa zikikuwa referral zinafika eneo.